odno. Regional Coordinator Mano Paul Rotich koro kwayo nywako ni kedo kod nok mar arita e kind oganda kod apisas mag arita mar neno ni orid arita e kinde nyasi mag sikuku. Rotich wacho ni jopiny oriwre kod apisas mag arita mondo mi tich koriwre kod apisas tich biro bedo mayot e fwenyo kendo kedo gi jogo machano weche njore mondo arita obede o makare pacho kaduto. Kane loso e apisi mare e kaunti ma Embu, Rotich okwayo ng'ata mondo mi otim kare mar neno ni kwe obetie. Kila mmoja afanye upande wake. Kama we ni mwananchi, kuna vile unaweza changia kwa usalama. Walinda usalama pia watafanya upande wao. Tushirikiane na bila shaka tutahakikisha kwamba jamii zetu itakuwa salama kwa kila mtu. Tuko maofisa wa NTSA, sio hao maofisa kuhakikisha kwamba tumepunguza ajali barabarani. Ni discipline yetu sisi wenyewe, tukiwa watumiaji wa barabara, ukiwa dereva, ukiwa abiria,